nochakore ne gin church. E sikunde madongo masani koro kata mana Starehe gini, ing'e ni ka Starehe pok obedo sikul to nochakore gi church. Asumbi Gas gini, Nyabondo gini, gima nokwongo mokwongo tik ne en church ema notelo. Koro church ni en en siro maduong'. To gimomiyo magi ne bet mamiyo koro sikul wuok, osiptal wuok kaluwore gi pek ma jopiny nigo. Koro ka ng'ato nigi church to sikul be nitie kata osiptal. Weche mag osiptal odok ka health, sikul be odok ka education, gibed manage. To church to giwe. Nikech sama church idhi chak timo ne osuru, ting'e ni church ok en ohala kata ka ji register church en non profitable dong kamano. En gima ok tim go ohala. Sama idhi ket church mondo ogo osuru manake ne gidwa rwako church mondo church be obed ohala. Mae ka church mae ka church joma chunygi okethore gibiro tiyo gi church marach koka dhi bedo marach moloyo nikech koro church be orwak e ohala. Gimoro amora migole osuru manake ni en ohala. To ok dang' wayie mondo church olokre ohala. E, church en gima konyo chuny, deal gi chuny ma kata mana pinje moselony inwang' ka government mamalo nitie support ma gichiwo ne church.